Jambo Mogi TV. Midhiero mapek osechako nyadhore ute thieth mag misen kalure gi kwan mathoth mag jotuo masani yuore kuondego nikech ng'anyo ma lakteche ute thieth mag piny owacho matimore kinde ma bende ute thieth mag misen ywak ni piny owacho ni kod gopgi ma bende okumba mar thieth machon mar NHIF gino ma bende koro ketho chenro maggi mar reso jotuo e yo makare. Joja oko nigi ler mathoth. Doctors nitiere somo margi ok en mayot kodwa kaka jogo mantiere e tich mar chango jotuo. Tend kar thieth mar mission midendo ni Christamarian Hospital mantiere e kaunti ma Kisii koro ywak kaluwore gi midhieche masani gi kale ka gitemo konyo kwan maduong' mag jotuo masani chopo e kar thieth no. Ma en kaluwore kod ng'anyo mar laktache manie ute thieth mag piny owacho. Achiel kuom midhieche magin godo en piny owacho rem chwalo negi omenda mar okumba mar thieth midendo ni NHIF bang' chiwo thieth ne jotuo ming'ado pesano. Sani wapong' kendo kata kama wanyalo kete jotuo tamoa nikech jotuo mwayudo koro ng'eny mohewa. To wakwayo ni jo NHIF gi jo government mondo o release pesa magin go ne jo NHIF mondo jo NHIF ochulwa mondo ayude kaka wanyalo ng'iewo yedhe kendo nyalo chulo jotich e wang' sa. To kata kamano kikuthoe delniu biuru mondo wakonyu. Nonro mar Ramogi TV ne oyango ni kwan mathoth mag jotuo yuoro e kar thieth no kuma jomoko nindo mane corridors kaluwore gi onge mar nafas ei ute mag jotuo. Nilikuja hapa siku ya Jumatatu Christamarian, mama yangu alikuwa mgonjwa. Nikakuja nikapata ni kama wagonjwa ni wengi katika hospitali ya Christamarian. Tukashughulikiwa tukiwa emergency. Hadi paka ikafika Jumanne tukapata kitanda tukawa admitted sasa kwa ward. Christamarian sani opong' to kata opong' kamano to pod wan gi thuolo mar konyo. Ber mondo kata kibede e corridor to teka ne yudo chang kikitho e yot. Ywak mar jotuo mane wayudo kanyo en ni piny owacho wuog oko mapiyo mar neno ni gitieko midhieche mantiere e sekta mar thieth. Tunaumia sana na magonjwa. Wengine tuko na kansa, baada ya kutibiwa, atutibiwa. Hatuna madaktari ya kutibu sisi. Kwa hivyo haki ya madaktari, tafadhalini serikali, fanyia bila madaktari panataka. Mimi ningesema tafadhali madaktari rudi kazini, vumilia, maybe mtapewa pesa. Na mimi ndio naona ni maoni yangu kwa sababu sisi wagonjwa tunasumbuka sana. Tunataka mtu hudumie. Hospitali za Mission Hospitals zinasema NHIF hijawalipa, hali yao ni ngumu na wao kupata madawa. Zingine huwa tunachukua kutoka nje kozi hawajiwezi. Ma timore bang' riwruog bishops majoko pere chwalo ng'ur kaluwore gi okang' mar piny owacho rem chwalo omenda mag NHIF maromo shillings bilion 2 ne ute thieth mag mission kata bang' chiwo thieth ne jotuo. President iko na pesa ya kulipa madaktari. Sijui ni sababu gani madaktari hapana lipo. Na madaktari ndio watu wanatuweka hapa. Manani ya watu ni daktari. Kama mlipi daktari tutafanya nini? Omba serikali yetu ya Kisii County, Gavana Simba Arati washirikiane na Mheshimiwa Ruto watusaidie at least madaktari warudi kazini. Si eti pesa zimekosa lakini ziko ni ile serikali haitaki kushughulikia mgomo wa madaktari. George Aoko, Ramogi TV. Wadhi kaunti Mwa Bay kama piny owacho kaunti Mwa